kwa jokanam akelo ni lee moro kae. Lee ni makelo nu kae jokanam. Lee ni ochalga gi paka. En ok luonge no ogwang werugo. Ma chalga gi paka to dum. Lee ni odum. En kama kadhi winjo ga winja tike. Odum to chal gi paka. Iluonga nang'o? Nying wiyo olil go yawa. Iluonge nade. Wiyo wil go ka. Ochalga gi paka to duong'. Oduong' moingo paka. Odaro more gang'o. Ginecha boinge. Guok boinge. Nitie guok monyo dundo moro mkodgi. Guok choinge. To nyaromo gang'o. Oko nya dundo paka oingo paka mabor paka tin. En oduong' ne paka. Odaro mo gi guok. Nitie moko rom gi guoge. Nitie moko rom gi guok matindo. To gini dum. Ma chamo gwen marach. Do nyaka ot chamo gwen. Paka oingo. Odaro mo gang'o guok. To guok odaro mo to gin guok maduong' ahinya. Guok wadhako ma ok duong' ahinya. Mantie kamoro. Onyalo mo gi diel moro ma ja higni 2 kama. Ya. To gini chamo gwen marach. Kata diel bonego. Gimineno ni. En ochal gi kwach to ken kwach. Iwinja? To odum. Odum to odum. Kama okadho odum marach. Koko iluonga ni paka mar msituni. To chacha gi kwach kama. Iluonga ni paka mar msituni. To odum. Kama okadhe. Kata guok nyanegi. Guok achiel ok nyanegi. Guogi mang'eny minegi. Koro penjo jokanam. Ma uluongo nang'o gi dhog joluo. An wiya owil kode. Ok nakia dhoge wiya owil kode. Ko joluo ma Uganda. Joluo ma Tanzania. Joluo ma Congo. Joluo ma Ethiopia. Joluo ma South Sudan. Joluo ma Kenya. Gin uluongo nang'o. Kaka uluonge no. Andika ne u comment kaja. Kaka uwache no. Uwache kong'e lee ni. Ma lee moro. Ochal gi paka kabisa. To duong' ne paka. To guok be. Nitie moko marom gi guok. Nitie moko matin gi guok. Alaw giminya ng'eyego. Mawacho ni. Odum. Odum marach. Odum marach. Odum. Ok orwak